Jo Kenya ikore ne budget ma idhi som kiny. Piny Kenya pod omoko gi gope mapek mamiyo ngima koro medo bedo mapek ne oganda ahinya to kaluwore gi nengo mar gope gigo eko. Lydia Okeyo nogoyo mbaka gi jalony mag uchumi ewi kama Kenya nitiere e weche mag gope ma iko omenda manyien owinjore omuony kama ok tin ne $1 trillion kaka nyinyo margi kende. Kodong mana seche machuok to jatend migawo mar omenda ma pacho ka John Mbadi dhi somo budget ma higani e od bura mamalo. Rem manie budget no pod kelo wich bar kaluwore ni obiro chuno Kenya mondo mi okaw gope mar dino fuogno. E hik omenda manyien mar 2025-2026, piny Kenya onego chul nyinyo mar gopego maromo $1.1. Nyinyo ma ichulo ewi gowi ma ole pacho kae romo $851 ka nyinyo ma ichulo ewi gope ma iolo kaya pinje maoko romo $246.3. Kwan gowi hiye ma piny Kenya ni go ma ole pacho kaka chop dwe mar abich gani en $6.1 ka gowi mawuok e pinje maoko romo $5. Mano kaluwore gi ripot mar sirikal e dwe mar 12 higa mokalo. Jalonye weche mag uchumi Zaki Masiro wacho ni gope ma piny Kenya nigo sebedo osigo kendo osekadho 55% mar yuto mar Kenya kata GDP. Gima kelo wa gowi mokwongo en fuok mar budget mwadendo ni deficit. Koro deficit ni kwanyalo gadiye in budget making process. Monego sirikal ngiga mano nikech sani waneno ko gidhi diye by around 100 from the previous time makele to 876 billion. Tenani onego bed ni wachako gi deficit komondi samwa loso budget kwa diye to gowi already wasechako timre nadi wasechako deal go. Between 2022 to 2023 nodhi malo kabisa to 68% of GDP. Tendani sani kure na 63. Tenani government masani osetemo modwoke piny by 5%. Iwinjo. Lakini pod to rach nikech enat atamalo 63. Onego bed ni eni atamalo mar 55. Olero ni pek mar gowi osemedre kaluwore gi nengo malo mar gope ma ikawo e pinje maoko ma kata kamano piny Kenya osebedo kata moduoko piny kendo ochako kawo gope ma ikawo e thurka. Dollar rate ne dhi malo. They will not afford loan ma oko kucha. Koro negi resolve ni gin koro gidwa kawe internet. Negi wacho ni koro gikawe e Kenya kai bei mayot. To pod ne ok yot nikech rate ma negi offer government ne disparate. Negi ne kona moro ma koro ne nyaka negi yud pesa. Pek mar gope bende olero ni kelo ng'ikruok e weche mag dongruok kaluwore gi medruok e kwan osuru ma ijuogo kowacho ni kadeber to dine olos budget kaluwore gi nyalo mar piny Kenya. Affect development in the sense ni pesa mwachoko nyaka wakwong wachul gowi e kama odong' waneno gima wanyalo timogo. To modong' waneno kathin ma onge gima wanyalo timogo malong'o. Iwinjo. Koro otuonowa development. Nitie nyaka pesa ma initiyo ne government kati supply government to government poko timinadi poko chuli koro proido ni gin giwacho ni ngima dok piny to government pile bills kata mar citizens mo supply gi goods or services. Okwajo piny mondo som budget no kendo chiw pachgi ne jod bura maggi motelo ne goyo mbulu ne budget no. Kikidhi kacha tigoyo kura nikech koro maybe iparo ni in ja broad based government kata iparo ni in ja opposition koro igoyo ki opposition or igoyo ki broad based government ibende kaka mheshimiwa winj pach japiny to ka japiny nitie kama japiny ok iwinji bende ler ne nyise ni gini kama. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jopuonj Gope osingo luwo matut budget iko omenda mar 2025 nyaka 2026 makoro dong' mana seche manok kende to